Nyagoro mogiro kamano kuom Jaramogi TV ne weche manyien nitiere wang' sa yudo weche manyien sa 7 mar odiochieng' chenro mar migago wantiere kod mathoth magi weche maomiyo pek. This country is run equitably. Jaod bura ma Ugenya David Ochieng kod Gideon Ochanda Mabondo kone jatend piny Kenya William Ruto mondo chwal dongruok Nyanza eka nyalo tony e lwet mirimb jopiny. To ng'ado ni od romo mar nyadhi mar KICC en mwandu piny owacho ma ok mar duond bura mar KAN mosebedo wacho ni KICC margi. Usajili wa polisi Manyasani dogeng mibadhi e kinde ka obila. Ya kwara mweka pele watude namba mararia deka uchiela nono ilechele YouTube, Facebook, achiel kod X Jaramogi TV wagombaka bed kode chakro nyaka giko nyinga Ochieng Emmanuel. Jaod bura ma Ugenya David Ochieng nyawadi Mabondo moko kone jatend piny William Ruto ni okasre machopo singo mag dongruok e counties mag Nyanza mana kaka ne gisingo. Jotelo golero ni jopiny dhi bedo jasik jatend piny kore mchopo kare dongruok mosebedo ka osingo ne jopiny. Walter Nyambaga nigi mathoth. Kagilose kinde iko mar Jackson Nyunja Owalo ma en owad gi jatend migawo mar tudruok kod lony manyasani Eliud Owalo ka ema jotelogo owuok apaya motegno kendo kone jatend piny William Ruto ni awayo nyalo jogore gi lak e kinde kod jopiny kapo nono rem chwalo dongruok ne jodak ma Nyanza mana kaka ne osingo. Our enemy is not ODM. Our enemy is not Raila. But I hope the enemy of these people is the government meeting their demands. Hotel gi kod Ugenya Ochieng wargi Gideon Ochanda kinde jotelo mamoko jotelogo ne Ruto ne piny mako sigu mapek kendo ne dongo ni maduond bura mod Ogai mar Raila Odinga ken jasike to dongruok ema dhi luwe. If you don't do that, Raila will go to the AU, another Raila will come up. I can assure you. But these people respond to what government does positively. If government this country is run equitably. We want to plead with you that can you do what you can, such that some of those promissory projects that the president made in front of our people, these people are very, very happy. And there are not many projects. Some of them, if we have them included in the next estimates for this country, it will be a firm and a good confirmation that we are working with the government. Magitimore bang' weche moko fungore ni jotelo masiro jatend piny William Ruto sani ni kod liet kendo manyo mana kama gisoyo wigi kalure ni jopiny soko gi soko kidwaro dongruok. And these people Chanda hapo jamaa la ngata jamaa kule Migori so we do that and working together is when we can realize and give Serikali Felix Kosgei to kod mar tudruok Eliud Owalo
to okonde jopiny mondo obed kod horuok kendo weketo jotelo kod liet ka gigwenyogi kod sare e mag dongruok nimar jatend biro chopo mage ne Nyanza. They have a record. They have a plan. We are going to fulfill those promises. I've already issued directives to each and every member. My appeal over and above issues, Jack, is for the people of Nyanza to embrace the government. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Maukum josiasa mawuok e Omaro Kak siro jalup jatend piny Rigathi Gachagua maro ni duond bura mar UDA osiko tegno kendo chendo mage odhi nyime e yo makare. Kagiloso e gweng' mano Masereng Kipkelion, jatend rowere kaunti ma Kericho Hilary Kirui osemo kuom josiasa mawuok e gwengego kuom diro ne jalup jatend piny weche mago makech. Jatend kweth mathoth e kaunti no Philip Rono bende lero ni dwaro mane ni jotelo riwore kanyachiel mar kelo dongruok ne jopiny. Tunataka kuomba wale viongozi wachache katika bonde la Ufa wanataka kuleta maneno katika hii chama ya UDA, wanataka kuweka maneno katika ofisi ya deputy president, kusema ya kwamba ama kuambia Kenya hiyo sio maneno ya Wakalenjin, ni maneno ya wale wenye wako na tumbo kubwa, ambao sisi kama Wakalenjin na tuko hapo. Kwa wananchi ni wakati wanahitaji kazi. Ile mvurugano iko kule sababu ya nyadhifa za siasa ya 2032 ama 2027. Kwa kiti platform na pesa hatuna shida yao, wale na pesa vile walipata tujui. Mwingine tunasikia anasema yeye ni kiongozi mjumbe alichaguliwa lakini haendi pale ameongoza pale, wengine wanaenda kunywa chai na vitendo. Sasa nauliza, wewe ulichaguliwa kuwa mbunge, unaenda Tanzania kufanya kazi gani? Na bunge ya Kenya hapana iko Tanzania, ama iko Tanzania? Wale hii kiburi tunaona wameanza nayo ni ile kiburi ya ile ya Jubilee. So hatutaki kurudia ile shida ya Jubilee kwa hii serikali yetu ya Kenya Kwanza. Bana Malala na wengine, all of them are serving on interim, but we must also accord them the respect they deserve, because there has to be law and order both in parliament and outside parliament. Sisi wanasiasa za zingine tunakosa ishi. Duond bura mar KANU yudo ng'ikruok bang' doho ng'ado ni kar romo mar KICC en mwandu mar piny owacho. Mabiro bang' jang'ad bura Jacqueline Mongenyi nyoito kucha bura manochwal e doho gi duond bura mar KANU mane dwaro mondo midoho yang lowo mogere kar romo mar KICC kaka mwandu mar duond bura mar KICC. Mongenyi wacho ni komishona mag weche lowo ne onge kod teko mar chiwo lowo no mar miyo duond bura mar KANU lobno higa mag 1989. Doho wito kucho boke momi KANU kaka wuon lobno kowacho ni nochiwe e yor mibadhi kowacho ni limbe wuon e wuon lobno. That the suit as registered being LR 09/19829 issued in the name of the Permanent Secretary to Treasury to hold in trust for the Ministry of Tourism is lawful, is legal, and constitutionally appropriate title for the suit property. 6. A declaration is hereby issued that the Ministry of Tourism is the lawful owner of the suit land LR 209/19829 and the first respondent's registration of LR 209/1157 is unlawful, illegal, and is unconstitutional. Jalup Gavana ma Kilifi Flora Shibule oseo jotend sirikal mamalo kuom podho uso kuong mar moguok e dho wath ma Nam Chumbi. Ataro gi dwachgi kowacho ni kaunti ma Kilifi en achiel kuom mago moseketo kum ne ohala no ma bende osekelo hinyruok mang'eny ne rowere. Osiro gavana e kaunti no Gideon Mung'aro kuom keto kum ma kamano kolero ni ma biro bedo ranyisi makare ka jatend piny Kenya William Ruto kod jalup ne Rigathi Gachagua okwedo uso moguok kaka achiel kuom yore mag tieko yedhe mamero ji e pacho ka.
Muguka, hatutaki Muguka ndani ya Kilifi County. Kwa hivyo tunaunga mkono na nataka wale watunge mkono. Chote kile kina madhara lazima kifuatiliwe. Vijana wale wametumia Muguka ama ngozi bruise ama madawa ya kulevya kwa muda, hata wanachanganyikiwa. Fanyeni biashara tunataka. Tunataka watu wetu wawe na pesa mfukoni. Lakini biashara ambayo itadalilisha watu wetu tumekataa. Jokinira tiro magogande county makwale dwaro mondo milos chike mabiro noni Muguka usi kuonde motengi ne ohala no kendo jous Muguka chiwni gi oboke mapuodho gi mar uso Muguka mana kaka jous mwandu mamoko ichiwni gi oboke go. Jodongo makaya kotelne gi jawache lo ganda mawuok e dhod Digo, Chirau, Makwere kata kamano dwaro mondo miyo chungo an Muguka kod tiyo kod county makwale mokumtelo magini mar Muguka mondo mar ma osede. Muguka so far mimi naweza sema madhara yake ni kukosa usingizi, kuweka wasiwasi mwingi. Lakini huu Muguka ndio leta vitumia vipanga. Mapale ni Muguka. Wote Muguka, kwa sababu lazima apate Muguka wale ili wafanye starehe zao ambazo zileweki. Msipozuia Muguka, vipanga vitazidi. Sisi kama wazee wa Makaya hatutaki Muguka. Hatutaki kabisa. Mwisho wake ni leo na mwanzo wako ni leo. Sababu unatuharibia wengi sana. Mpaka watoto wake sasa hata hicho chakula Mwenyezi Mungu amesema kula ambacho kwamba ni halali na ni kizuri. Hicho chakula ni halali, alafu ni kizuri, halafu kudhuru. Ushuru haijakuwa kisuluhisho. Sababu wale walioathiriwa mazuri ukiongeza nao wataongezewa bei na bado ni kweli inaleta kutumia kama finance tena wakuwe na apron wawe na overcoat kuweza kuzuia kushikana na shafa. Na pia tungetaka wawe na certificates za food handling. Na ndio shida kubwa ambayo tunapata pale kwani ni kwamba jamaa wakichoka kwa Muguka gikoni pek mar osuru biro rocho ohala mapacho kawinjane kaka weche chalo. There is an indirect transfer of shares as long as those shares derive at least 20% of their value from movable property in Kenya, then that gain will be taxed here in Kenya. And so our ask is that that threshold is reviewed upwards from 20% to 50%. For the simple reason is that it will help us align generally with the practice across the board. And the simple explanation is, for instance, in the OECD and UN model tax conventions, that's the ratio that's provided for that threshold of 50%. And for good reason, because 20%, if you use 20% threshold to determine the value of a share, I mean, it's very easy. It's very, very easy to attain. In essence, you'll be taxing the entire gain in Kenya. I'll move on to number 3 of income tax. We are proposing an amendment to that same provision, the paragraph 2 of the 8th schedule. And so last year, when the Finance Act of 2023 introduced capital gains tax on indirect transfers, there was one omission in how to that value of the shares that is a movable property in Kenya. In what we are trying to recommend then is a formula of how to determine that particular gain or that particular value of the shares that is derived from a movable property in Kenya. And the formula is, as you can see on your screen, is not one that is plucked out of thin air. This formula is currently there under section 15.5A, the same formula that has been used to ascribe the value of shares transfer as that value is derived from a movable property in Kenya. But previously it was applicable to the mining, oil,
Manu kaka chendo dia chilika chele odbura ko tin record paro mar chik mano menda mariga magana regi prario kuna mwen report motin record mano sachiel mar odhiambo. Kama dhi nyime en gavana wa Migori Tilea bura malo kod senate mondo serikal locho work mag counties chilo wacho ni gima lit ni senate mondo wacho mag loch gwenge masani serikal okihero governor chilo wacho ni piny wacho mag loch gwenge okony governor loch sani to madwaro dongruok kora jagoro maduong' e migawo mochung' Uganda Mang'ao Joseph Mutari okoro josiasa duto moyier e kaunti ma Migori mondo tika mora achiel mondo Uganda yud dongruok mowinjore. Mimi naomba kila kiongozi wa kitaifa achangie mema devolution. Make sure as you divide the revenues between what is supposed to be used nationally and what is supposed to be used for counties, mulete mingi kwa county kwa sababu watu wengi wako kwa counties. For instance, the national budget imeweka 187 for health being done by national government. Counties to spend less than 500 million per county. Sasa hiyo milioni mingi yawacha huko. Wale waheshimiwa wa National Assembly, Odege na kushukuru sana na Sara wewe huko kwa budget na kuomba leta hiyo pesa hapa. Hiyo itakuwa uchilo binafsi itakuwa ya hao watu. Most stations like National Assembly and Senate may want to be soon or later. Pesa iongezwe ili mashinani ili which in my will be after 2032 mtapata kama services ni mingi, pesa ni mingi, and you will pick it up from there as you do your part in continuing what we are already doing in Migori County. Ekine maponite yoroka ekindo kuna jesa dhi nyime gi tich e skunde jakoma komiti ma budget dura no yango ni omenda magisewinjore winjondiki yomongiro jopuonj go kadwarore. Nyoro dwaro mondo duo polititis bakujopuonjgo kendo e ndiko margi girore somo esma nyoro lwedo kagikoni kuom jumbe adek somo oseruchire skunde mag sekondari mag Dundo. National Treasury tuliongea na on top tukaongeza bilioni 5 na hiyo pesa tunapea TSC. We want to reinvest that money on top of what came from the National Treasury. So it is over, I think it's over now close to 15 billion. Haswa ya kuajiri walimu wa JSS on PNP terms. TSC tukiwapea hiyo pesa kwa sababu mwaka wa serikali inaanza Julai. Waharakisha maneno kwa sababu tunataka kaka zetu na dada zetu wapewe terms ambazo zinakubalika. It is unfair. We have to return the dignity and the respect ya walimu wetu katika hii Kenya. Kile ningekuomba, nilikuwa naona TSC kinasema ati watafika wa Januari. Tafadhali tukipata budget nyakora mogeli pod jopuonje mag JSS wakaw godo yweyo kit mabor pod wentire kod moikoni chenro mar migawo. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Forgive us our trespasses, as we forgive them trespasses against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Dial *811 *495# to get Our Father. Ase wacho ni nyathini toko winja. To sani
oseguro tiende dalani. In a world where faith, fear, sacrifice, the complexities of father-son relationship allied, the son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Delhi in Where the River Lies. Watch the content on the go, only on Viusasa. When your kids learn to be independent, you're giving them a great starts with a great start. Now turning to regional and vanilla. Mar manyo chak. Wuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie. Dakteche nitie, masinde nigo manyalo thiedhi ni changi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pach jolony ka wayudo sigana kuonde mar thieth. Waketo reputation mbele. Ng'eyo tute weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Penj laktar wuok tich nyaka bich 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Okinyi ka piny oru, oganda wuok oko mar timo ohala. Ohala ber. Ohala chakre iwi. Johala matindo koda madongo giduto giwuok to gintiere e yor manyo. Nyaka ibed gi excellent customer service. Tim kinda moloyo gimoro. Wabiro ng'eyo ni ohala mopogore. Atimo ohala mar hotel. Atimo ohala mar hotel. Ka wamenyo ni lony madwarore mar migi kendo tie makare. Wabiro loso e wi keto mwandu. Matimo ohala to onge mwandu, mano ng'ama ohala. Mano ng'ama awe ohala. Tudri gi Cleophas Oloch, tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 1:40 otieno e Ramogi TV. Chaki huwe wachme enolala mana kaka enolal ine bich mokalo. Inang'omomio in niketo nyathina mabor koda. Enang'omomio niketo seher mabor koda. It's time to strike back. Radiant Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Erokamano kuom medo keto Ramogi TV kawadhi nyime ni koro yangore ni chenro mandiki tich obila e pacho ka biro tim kokalo e yor mbui. Jakom duol marango chenro mag obila e pacho ka Eliud Kinuthia wacho ni okang' makamano okaw kaka e yor duoko chien mibadhi kod wuond mag kuo mathoro timore kinde ndiko obila e pacho ka. Ni chenro makamano koro biro yanga ma koro biro neno ni rawere duto oyudo thuolo mag gama obila forum jong report machal kod mano wa keloni kinde machuok kende wadhi nyime kod wach machielo motenore kod weche mago mag thieth mabende nyime pacho kaendi tok kaka ochalo motenore kod weche majochiw thieth e riwruok mar Kenya Union of Clinical Officers pod nyime pacho kaendi ka koro donjo ndalo 60 nyaka ne ochakre.
Dichima kawuono jagoro maduong' mar riwruok George Gibor to ne jochiw thieth e kaunti ma Kericho mar sundo tend kaunti no mondo mi ochop singo mane gitimo kodgi. Moko kuom singo magikoni tend kaunti no pok ochopo kare en kaka ndiko jochiw thieth 70 kaachiel gi miyo gomenda mbalang' mar siling 15,000 kowuok e 3,000 mayudo sani. Siku 61 kwa sasa. Serikali imeendelea kususia na hawajataka kutekeleza matakwa yetu 10 ambayo tulileta kwenye meza. Na tumesema hatubanduki mpaka hayo maneno yote yatekelezwe. Tumekuwa hapa South Beach kwa sababu hapa pia kumekuwa na vitendo ambavyo vinaudhi kisheria. Have a personal contract from 2012 till date. You can't have a personal contract from up to date and the terms and conditions are favorable. The economy is not favorable to anyone, and the county government of Kericho. From the promise of the governor when he was seeking election, he promised that he's going to confirm our colleagues. Yes. So we want to push that. Yeah, he takes up his election pledge and ensure that our colleagues are put on permanent and pensionable terms. Kaudhi nyime obilo mako jarim nyamburu kaka ya Jorobe mwenye tipo mar video mako kama kamiti Mirema County ma Nairobi. Ian mako tino manyoro ma Mirema County ma Nairobi. Kalora gi lipot mar obila ne mako yani kinde mane otemo dolo kona gi nyamburko kama chiko yie donjo ma nyoka kan ne odonjo nyamburko mar mi gwech tabango buok e nyamburko mar obila mose anyira Jacob Bero thieth mama Matusi. En wach matek odhi nyime en wenge koro sani menyo matut tesendo bila ma kia mashiri banga chich moro pondo kendo wuok e tesendo bila no. Magitimre mana dweche matin banga chich moro bende ma japiny Libamba ma Uganda pusore kendo gwenyore molal miru ku ke tesendo bila no banka ne ondhiye kod amuna ma ok opuodhi. Kalore kod komanda mar obila ma Kirinyaga Andrew Naibei. Bila moko ne oseore tesendo bila kanyo mondo chiw arita bang' moko kuom jopiny nyiso chich kendo tang' kod kaka chenro itayo. Achich Filipino Muifi majegi mpere kwa deki ande umaki kaunti Nakuru tarehe 18 mara bichi gani banga peda wana kwa fulu mara la park mwana kimedo team neno. It's only about a month ago that he was arrested in the neighboring country. He was brought to court and then the court ordered that he be placed in the police cells in Kemashiri pending him taking a plea. But last Friday, we've been told that the suspects escaped, and the circumstances some of us are not able to understand, because this is a police station, very well guarded. Looking at the cells, they are well grilled, and the area we are told that these persons escaped through suspicious. We understand that the content way of understanding the police systems, how they work. Amanda suspect cannot stay in an open area like that one, even without handicaps. Why this person was not handicapped, we still that's a question to be answered. But we still believe what the county commander has said, that very soon he could be apprehended. But some questions are unanswered so far. Makamano kuribiro time yo mauyanga kama kurubiro ni rawere duto mapacho kaine do thuolo mag tije migawo mar obila.
usajili wa maafisa wa polisi utakuwa huru bila na bila kutokea visa ambavyo zinayaga kuleta utapeli na udanganyifu kwa wazazi na wananchi hawa. Tutahakikisha kwamba nafasi zote ambazo zimetolewa kwa nchi zimefikia kila area. Tutahakikisha pia tumefanya kulingana na Service Standing Orders na National Police Service Act ambayo inasema usajili ufanywe online. Jodake kar chung'ur bura ma Narok East koro dwaro ni jatend piny William Ruto donjore kendo kelo kwe kaluwore gi ywaro kilo maromo 56,000 e kaunti no ma Narok. Bura mane ong'ad kod doho mochung'ne weche aluore higni 40 mokalo dwaro jodak ma Ildamat, Kekonyokie kod Purko geche nadi kaluwore gi 10,000 ne ok oriw e kinde ng'ado burano. Jotelo mag gwengego wacho ni nyaka sani ji maromo 20,000 pok oyudo kuonde dak chakre higa mag 1970 gino moselocho ngimagi. Wale ambaye wako kwa mashamba ni watu ambaye wamekuwa wakiishi kutoka miaka 30 mpaka kwenda. Hawa ni vizazi vingine ambaye ni vizazi ya 4. Sasa koti inawezaje kuja kuambia vizazi ya 4 ya kwamba hawana haki kwa hiyo mashamba? Hiyo ni kwamba ni katika yake. All the communities inside doing business together, marrying together, na hatutaki serikali ya Kenya kuja kudisrupt amani. Tumeishi amani hiyo miaka. Sasa tukija leo na kutini bila kuangalia passion ya hiyo ruling. Kisha tukusema watu fulani wewe shamba kutoka Ndulele na kila mtu ana shamba yake. We have instructed our lawyers to file a the ruling cannot be implemented. They have also filed an application at the appellate court. Piny Kenya goyo kange pim mar tuo mar ayaki. Chakre dwe mar abiriyo higani, ute thieth duto ma pacho ka biro chako pimo kod kit pim adek e kopodho ng'ato kaka jal man ayaki. Kaka rito mondo ilero nonro ma osebed ka itimo mang'eny. Okenge ariyo mag pim ma osebed ka yango jotuo mag ayaki ok ochop e dwaro kod rang'iny thieth e piny mangima WHO. Kwa masin mar pim machon ma itiyo gi okenge ariyo madhongere dendo ni masin manyien Kenya chako tiyo chakre masin manyien ne opuodhi bang' nonro ma osebed ka itimo e pacho ka kod riwruoge mag thieth ma opogore opogore. Dwaro mar duol matayo thieth e piny mangima WHO en ng'ato yang kaka jal man kod tuo mar ayaki kendo yedhe magayo kute mag ayaki nyaka duoko mag pim yang ni 90% mag rembe ni kod kute mag ayaki. Kata kamano masinde mag pim ma itiyogo sani kaluwore kod duoko mag nonro mane otim ok ochopo rang'iny madwarore kod WHO ma en 99%. Nonro ni duoko mar riwruoge ne ogolo duoko machalre mane opim. Riwruok achiel ne oyudo duoko mar 99.5, machielo 99.5, kama ogik to nogolo duoko mar 98. Masinde manyien ma owinjo chak tich osepim kendo koro idhi tigo e okenge adek eka yang jatuo kaka magayaki kendo ne okenge yedhe magayo rateke mag kute magayaki. Test the client with TrinScreen. If TrinScreen is negative, you will report as negative. To the status of clients to be determined as positive, it has to be tested with 3 kits. As I was talking about the guidance from WHO, it guides that we need to maintain PPP at 99% and above. Kata kamano penjo mathoth osewuok mar jotuo mane opim kod masin machon kaka kati kod yedhe magayo kute magayaki pod idhi pim gi masinde manyien. Gino ma jolonyo konyo dhi timore kendo jo Kenya gi biro dhi nyime kod tiyo gi
Kenya geto tieko landruok mar ayaki pachoka kochopo higa mar 2030 ka ayaki e kind nyithindo to gigeto tieko kochopo higa mar 2027. Chenro mar timo pim ne mine mayach kod nyithindo nyaka chop higni 2 ibiro tim diboro kendo ikwayo jochiw thieth kod mine mondo lu chenro ni. The 8 tests cover both the pregnancy, labor and postnatal period for prevention of mother-to-child transmission, and the intention is to apply a public health approach for early, timely diagnosis. Because the sooner you diagnose and start treatment, the better it is for prevention. We encourage, however, all women to at least ensure in the first trimester they know their status. This has the best chance of preventing mother-to-child transmission because it allows treatment to be applied and suppression of the virus to happen before the child is born. Syphilis kachiel gi ayaki okang' achiel pim makinde mathoth ochuno ni mine mayach. Piny owacho oseyango kendo keto counties e okenge 5 ma ibiro tigo e dar e kit pim machon nyaka nyien. Kata kamano pimo jotuo sani jochung' nyaka chop ma idarie. Okwa ute thieth mondo mi odhi nyime gi tiyo kod masin manyachon. Judith Omondi, Ramogi TV. Kaudhi nyime, nok mag lope na chiel kuom ohinga ni thoth dhorwere mane kod dwaro madonje chenro mag pur e yor ohala. Kaloni thoth gi kodesa puothe magichwo gi pur kaonge winjruok malong'o e kindgi kod weg lopego. Ma osego chuny rowere donje sekta mar pur. Midhiero makama koro nyalo rumo kendo kelo fungruok ne rowere kod mine matindo madonje chenro mag pur e kaunti mo Bay bang' riwruok moro ma ok mar piny owacho loso oboke moyiedhi mar timo winjruok e yor andika kind weg lope gi joma kodesa lopegigo. Ali Abich nigi ler. Pur en achiel kuom sectors mondiko oganda mathoth mayudo konyruok margi kaluwore kod chenro mag pur mopogore magitimo. Kata kamano pek magin go ahinya to rowere manitie sekta mar pur en ok mag lope machunogi mondo gikodesa puothe magipuro mabende ok osebedo negi mayot e yor kedo gi midhiero ni. Riwruok mok mar piny owacho maongere ne practical action koro loso oboke mar timo winjruok e kind wuon puodho gi ng'ama nyiewo lo kata land leasing document mar reso rowere kaunti ni magisiro kaluwore gi lal magiyudo bang' kodesa lope maonge winjruok e yor andika. King'iyo to kaka an ga lot, an gi spinach, an go suga to koro an ka process no ber nikech wabedo piny gi wuon lo wawinjore ka chief obedo an gi witnesses na adek embe en gi witnesses na adek chief bende nigi witnesses gede mamage ma land no assign to wawinjore e terms and condition kaka na kodesa puodho ne wuon lobne en onyalo mana kalo kaka jakal wang'ayo onge teko mar biro puodho ni mar biro ng'owa mar biro wuoyo. Chenro makamano bende koro miyo teko mine ma pod tindo ma migawo nosire chenro mag kaka ywak ni weg puothe moko ma osebedo kalokore negi kaonge winjruok malong'o ma oketi. Ber mar winjruok mane kolo bisowa inyalo ne wawinjore gi wuon puodho to chien kocha cha onyalo ng'adi kapok tieko ng'owa season nino to sani to practical action omisengiso wayo wanyalo dhi ndikore ka chief kata ka advocate. Giwacho ni oboke kamano sani koro gitiyogo kinde magi kodesa puothe magipuro osemiyo gi teko mar bedo kod lope maginyalo puro e kothe magidwaro. Wasebedo ka wapuro to ne wapuro ka waonge gimoro ni land lease. Ne miwa tich matek kabisa nikech samoro iwuoyo gi ng'ato mikodesa kod puodho moyie ni ami for duration machalo kama to kogik to chako dhi chako yudo ni harvest maber onyalo kaka lokore kapok nigi golo. Riwruok mar practical action Linda Owako wacho ni negibiro kod paro makamano bang' yudo ka rowere kod mine magisiro e chenro mag pur yudo lal maduong' nikech moko kuom weg puothe lokore. Samoko yudo ka farmer moro lease puodho for 1 whole year to yudo ni farmers ge lokore gilokore nikech gineno ka joma tindo gi tiyo maber kabisa kendo pesa magiloso ber kabisa. Koro yudo ka jogi lokore machak kaw puodho kendo koro yudo ka joma puro gi dhi lal mang'eny. Migawo mar pur e sirikand kaunti ma Homa Bay bende wacho ni chenro no biro miyo rowere mathoth mijing'o mar donjo e chenro mag pur. Kaka wang'eyo yudhe onge gi puodho manyalo puro nikech wuonegi samoro ok migi puothe
Koro practical action no okao chenro mar loso document mwaluongo gi kizungu ni land lease document. Document ni konyo yudhewa mondo koro giyud kaka ginyalo puro ka gikore mondo seche ma gipuro to giyud puodho malach ma ginyalo bedo e puothegi. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Nyako Ramogi tok report mowuok e county Homa Bay kutendo kod weche mag andika e winjruok mag lope to kod Kodesa ka godo yweyo mar ariyo kod Attention, Jaluo Maja Kisungu wacho ni class is permanent. Kendo nyadhi en kitwa manie rembwa. Osebedo gi 15 mar nyadhi e thum mar rumba mosekelo class mamalo ne BV Band mar Johnny Junior. Asante mashabiki wetu. Ramogi TV kachel kwa BV Band makfala kanyakla kendo keloni Nyadhi Festival live. Mwana mboka Johnny Junior dhimu tungulu kanyo gi nyadhi majaluo malo kanyakla kodo pija majalamo. Utiko en mana single vario regular VIP 5,000 toja nyadhi majaluo en mana 10k pocket change. Tulendo mag Ramogi TV, Ramogi FM kachel kwa Royal Media Family Temedeo bilo kanyo gi nyadhi mapek. Nyadhi Festival. Don't just come, attend in style. Koro nitiere kinde moro mane an kod weche mang'eny mane chando pacha. Ne an kod parruok mang'eny e ngimana nikech naonge kod tich, an gi nyithindo matindo. Koro abedo kod midhiero mang'eny niere kaka nyalo konyora. Koro kindego nayudo to monyisa ni an kod paro mang'eny dwaro counseling mondo konya mondo amed bedo gi ngima makare. Koro kana temo weyo manyo counseling to ayudo kony nikech nitie jahocho manawuotho ni noyudo puonja matut kaka to kendo nopuonja kaka nyalo ma paro makana wuok kanyo to nayudo ka an kod paro mopogore kendo nayudo kako mana ok tek kaka shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaweka shilingi 100 leo 100 nikufa ya 4 nimefurahi, yani nimeona ni Mungu. Mali nilikuwa nimeshika walisoma school fees, alafu na mjengo kidogo kidogo ambao nilikuwa nimeanza hata ni iko sawa kabisa. Inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukikatika 100 ndege ipeperuke unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is all regulated by BCLB license 359. Ano kadwa ng'eyo ni ang'o mabiro timre in gi Sarab Nyakuri Warus. To ka wachako wuoyo wach merno, en olala mana kaka en nolal higni 5 mokalo. Nikech ano kapar ka ji ariyo go nyalo dak kamoro achiel kendo kae.
manyo chang. Wawuothe piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pat jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowani ne uru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba yumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche dong' mathoth. Katano, oganda osepenjo gin kanye. To gitimo ang'o? To mosenindo, anyuola gi paro gi nade? E higni mosekalo ne gin jok ma idewo, to kata mana sigandgi bende ne iwuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riwri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye. Ng'wen Sadek Otieno. Kik bai. Piny koru to rugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyakwar Ramogi jong machiegni neno weche manyien. Ma en Rupiny kod mbaka oromo. Ramogi TV. Tim mar Harambee Stars nomol e piny mar Malawi ndalo abich motelo ni tuke mag manyo tiko mag tuke mag pinje duto biro bang' lama Bingu National Stadium ma Lilongwe. Kenya biro rakore gi tim mar Burundi tuke mokwongo tarik 7 dwe ni kapok girakore gi tim mar Ivory Coast tarik 11. Kenya biro bago tuke go duto e piny mar Malawi bang' rembe don e chwalo alap ma opuodhi gi riwruok mar tayo tuke pinje Afrika mano ma Kenya gi fila koro jotugo ka moting'o kapten ma Eric Masalu ma jotugo gi Seychelles. Nyakwar Ramogi kamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko e chenro mar migago wachako wanere kendo koromo saa 10 e chenro mar kagi kacha nyinga Ochieng' Emmanuel.